Erokamano kuom keto Ramogi TV kandi ni odiochieng' ma kawuono mathoth nyithindo ne oyawo sikul, jonyuol kod weg nyamburko ne ogolo ywak ni gidiwo gi nyithindo kuonde idho nyamburko kaluwore gi nengo mane malo sani. Millicent Adhiambo miyowa lero. Okinyi ma kawuono kar saa 3 e kar chung' nyamburko e chuny boma ma Kisumu. Jonyuol ne ochopo mar duoko nyithindo e skunde kaka ne ochiki. Picha maneno e kar chung' nyamburko nyiso kwan matin ahinya mag nyithindo ma owuok madok e skul. Penjo manitie en ni to ang'o makelo dok piny makama e kwan nyithindo madok skul. Kwan ni piny nikech jonyuol onge pesa. Ji okwamo e dhout. Asekale pek mang'eny seriously makata buge podi otamanyiewo. Gimoro amora oidho. Obed nitie nyithindo miduoko e skul gi books, obed books ni malo. Bed kalembe magalwaka challenges mang'eny. Mafuta no malo, buge nego gi omed, kaka watim onge. Ngima tek nikech en fuel monyocho medi. Fuel sani lita achiel kende wagoyo gi 220. Koro 220 no king'iyo distant mojo moko dhi Nairobi, jomoko dhi Kisii, jomoko dhi Kakamega, ji dhi piko no opogore. Koro fare nyak bed malo materogi. E alwora mar tesende nyamburko, picha mako nyithindo kod jonyuol ma okwamo nikech wach nengo wuoth ma oidho gikia kaka gitim. Mang'eny kata king'iyo bathe kacha timo diwo kacha mang'eny kaka dochop Nairobi otame. Kitale bende kamano. Kisii bende ng'ato biro ka gi siling 200 dochopo Kisii. To ok chopi jodalawa. Iyudo ka nyathi biro gi pesa males, transport mafuta oidho, chuno ni bro chune ochako gocho ne janyuol dala mimondo gol 600 cha. En 600 onge golo, onge medo, ena mano. Weg nyamburko mabende piny oridore negi nikech nengo mauta mani malo. Yango ni chuno nyaka ginyis jonyuol odhi oti kod gach okolo okonygi e tero nyithindo skul kar mboro negi ywak e tesende nyamburko. Janyuol biro gi siling 1,000 dhi Nairobi. To 1,000 ok chop Nairobi, koro ywak kanyo, nathi bende ywak. To nathi bende kaka orwakore gin e jok maonge pesa. Mane pesa manen go. Koro advice mwamiyogi odhi train kucho, odhi train nyalo konye matin mondo chopi. Gikwayo jatend piny William Ruto mondo duok piny nengo mauta giyud yot mar wuoth tero nyithindo e skul kaachiel kod nyiewo gige somo. Kata nyathi mitere iluongo nang'o PP1, it's very difficult, challenges ziko kaka idwa manyo nyathi uniform, pesa te, kaka idwa rwako nyathi mathis nyaka ja ECD school, it's very high. So living standard duoknwa piny. Ne wakwayo ni mondo Ruto teme ong'iye joma mine to ong'iye joma chuo, ong'iye skul bende gik moko tem duokonwa piny. Kaka nyathi nyalo dhi skul maber onge, obiro tedo ka wan ma namba wamedo nengo nikech mafuta bed malo, janyuol omiye pesa matin, nyathi be kora ka ywak kaka itim onge, kaka inyalo konye onge. Koro chundi mondo ikonye mondo dhiyo, lakini wakwayo jaduong' Ruto ni ae duoknwa e mafuta nengo ne piny. Kinyalo duoknwa go taxes piny mondo fuel odoge piny, gimoro amora nyalo bedo maber. Kata obedo ni jatend piny William Ruto ne ogolo chik mondo weg nyamburko kik med nengo wuoth ne jopuonjre kadok skul, weg nyamburko kod jonyuol yango ni pogruok pod onge nikech nengo mauta moidho gino mamiyo nengo gimoro amora dhi malo. Koro gikwayo mondo sirikal otemo lwar nengo mauta mondo gifungre e wi pek mar ngima. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.